Chunya ogoni Nyasaye erokamano nyadichiel kendo gokinyi ma kawuono ma Ruoth omiya thuolo mondo ayudra e Lolwe TV ka mondo akel wach maber ma Ruoth osekelo kuoma. An jatich Nyasaye Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church, wanwang'ore e piny mar Dandora kendo atibo jatich Nyasaye Bishop Nation Juma ma Ruoth osemi ng'uono mondo obed jatenda. Chunya goni Nyasaye erokamano ahinya jawinjo mara ka wachako higa manyien, en higa maber ma Ruoth ora ka mondo akel wachne kendo ti koda kaka tung' mare mondo wach manadi mane oketo kuoma mondo ochopni in kendo nying Nyasaye onwang'o duong'. Yie mondo wasom kodi Muma kuom wach manadi ma Ruoth ora mondo akel odiechieng' ma kawuono. Muma wacho kama iwuok 33 chakre 11. Muma wacho kama: Kamano Ruoth Nyasaye ne owuoyo gi Musa wang' gi wang' mana kaka ng'ato wuoyo kod wadgi. Bang'e Musa ne oduogo e kambi, to Joshua wuod Nun, wuowi mane konye, ne odong' mana e hema. Musa nowacho ni Ruoth Nyasaye niya, En adier ni isenyisa mondo atel ni jogi nyaka piny Kanaan, to pok inyisa ng'at ma biro orago. Bende isewacho ni ing'eya maber kendo kendo imor koda. Ka imor koda kamano, to koro akwayi mondo ipuonja yoreni mondo ang'eyi, kendo imed bedo mamor koda. To bende ang'e malong'o ni ng'e malong'o ni jogi gin jogi. Ruoth Nyasaye nodwoke niya, Abiro dhi kodi an awuon, kendo anami kwe. Musa nowacho niya, Ka in iwuon ok idhi kodwa, to kik igolwa ka. Muma machielo wasomo e kitabu mar Jo-Hibrania 11 kar 6. Hibrania 11 kar 6 Muma wacho kama: To ng'at ma onge gi yie ok nyal bet malong'o ni Ruoth Nyasaye, nimar ng'ama dwa biro ir Ruoth Nyasaye nyaka yie ni Nyasaye nitie kendo ni en gi mich momiyo joma dware. Chunya ogoyo ni Nyasaye erokamano kuom ng'uono kod hera motimonwa mondo wawinj wachne. Nyasaye achiwra e lweti kendo achiwo janeno kendo jawinjo mara bende e lweti. Gokinyi ma kawuono Nyasaye mantie mok lokre mok lo, chunya ogoyo ni erokamano kuom wach manadi miseketo kuoma kendo iseketo ika mondo abed kaka tung' mari mondo wachni ochop kuom jogi. Chunya miyo nyingi duong', chunya paki, chunya goyo ni erokamano. Nyasaye mantie mok lokre kawuoyo kod jogi to Nyasaye nomakgi kendo mak chunygi kendo thiedh kod chunje maricho matamo jogi mondo kik winj wachni. Jehova chung' kodgi kimakowa riat mondo nyingi onwang' duong' e hapi Yesu ma jawar. Amen. Janeno mara chunya goyo ni Nyasaye erokamano moseora nyadichiel mondo warom kendo wawuo kodi kuom wach manadi ma Ruoth oorago e studio mar Lolwe ka. Nyasaye oora mondo anyis joge kore kendo en higa manyien mar 2022, en higa ma Nyasaye osekoro weche madongo e ngimawa, en higa ma Nyasaye osekoro ne en higa modwaro mondo omiwa gik mabeyo, en higa ma Nyasaye osekoro ni en higa modwaro mondo ogwedhwa, en higa ma Nyasaye osekoro weche madongo e ngimawa kuom weche mag gik modwa mondo otimnwa, odwa mondo oyaw mbapwa, en higa ma Nyasaye osekoro weche madongo modwaro mondo otim ngima marwa. Kata kamano Ruoth ora kod wach mag kuom nyithinde mondo nyithinde owinj nitie gima ber modwaro mondo nyithinde otim mondo nyithinde ochop kode. Muma wacho ni ji ariyo ok nyal wuotho kanyakla ka ok giyiere. Ma emomiyo Nyasaye ora ne en kod wach, ni wach modwaro en ma. Nyasaye ora mondo anyis joge no odwaro mondo chak wuoth kodgi. Muma wacho ni ji ariyo ok nyal wuotho ka ok giyiere. Nyasaye dwaro mondo oyiere gi joge no mondo joge oloch e higa manyien mwachakoni, to joge nonego fweny mana kochako wuoth kodgi, mana ka en kodgi, mana ka en jakorgi, mana ka en emomako lwetgi, mana ka en emobetie betie mare e wuoth ma gidwa wuotho e higani ema nang' mi joge dhi maber. Mane wach manadi ma Ruoth oora mondo awuo kod nyithinde. Nyithinde onego ng'e. Muma wacho ni kar chakruok wachne nitie kendo wachne ni kod Nyasaye. Koro ka ng'ato chako kod Nyasaye to ng'ano biro dhi maber. Weche ma Nyasaye okoro mondo otimre higa higani bo mana bedo kare ka ng'ato chako kod Nyasaye. Weche ma Nyasaye osekoro kata weche mane iwinjo kane iloko higa mane Nyasaye wuoye kod joge ni biro timore higani bo mana timore ka ng'ato chako kod Nyasaye. Muma wuoyo malong'o ni kar chakruok wachne nitie to wachne ni kod Nyasaye. Wach manadi ma Nyasaye nooro kendo Nyasaye nowuoye kang'eyo ni kane higa chakore ne ng'ato ang'ato chiko ithe mondo owinj ni Nyasaye wacho nang'o. To Nyasaye nooro wachne kendo wachne ng'ato ang'ato nikodo kendo ng'ato ang'ato orito. To abiro mondo awach ni janeno kendo jawinjo mara ni Ruoth wacho kama ni ng'ato ang'ata mabiro neno gik mabeyo mosewuoye, ng'ato ang'ata mabiro neno gik mabeyo ma Ruoth ochano ne mondo otim en ng'ama biro wuotho kod Nyasaye. Muma wacho ni kar chakruok wachne nitie to wachne kod Nyasaye. Ng'ama oketo Nyasaye mbele e gimoro amora motimo, ng'ama oketo Nyasaye mbele e gimoro amora mopango timo, okuongo kod Nyasaye yaka gik machielo luwe. Nyasaye namba achiel, gik machielo mopango timo gin namba ariyo. Chunya miyo nying Nyasaye duong' kod odiechieng' ma kawuono. Muma wuoyo ni kane Musa ma jatich Nyasaye okawo thuolo mare mondo orom kod Nyasaye, to muwacho Nyasaye nohero Musa, omiyo ne Nyasaye wuoyo kod Musa wang' gi wang'. Wachni jawinjo mara kendo janeno ni Nyasaye gombo mondo omak lwetwa, Nyasaye gombo mondo omiwa gik mabeyo. To dang' wamiwa nadi kok wan machiegni kode? Dang' omiwa nadi kok wakwaye? Dang' omiwa nadi kok wadhi e nyime? En kinde ma Nyasaye wuoyo no odwaro jogo momakre kode, jogo manie nyime, jogo mawuotho kode, jogo malame, jogo matweyo chiemo nikech dwaro winjo gima Nyasaye wacho. Nyasaye gombo mondo owinj ne ka nitie jal moro madwa winjo ni Nyasaye wacho ang'o. Ndiyo nyoyo weche moko osekor e ngimawa, to gano kodich kod manyorono odwa winjo ni Nyasaye ini wacho ang'o e ngimana ma kawuono. Nyasaye ini wacho ang'o? Odwa chiko ite mondo owinj ni Nyasaye wacho ang'o. Nikech ang'o? Odwa dhiyo kod Nyasaye. Odwa chiko ite mondo ka Nyasaye timo gik moko to kik otim atima, otim gik ma Nyasaye nochike mondo otim. Ka jalno timo gik moko to otim gima Nyasaye ema nonyise mondo otim. Nyasaye ochako wuoyo kod Musa. Nyasaye ka wuoyo kod Musa to mawacho kama, Ruoth Nyasaye ka wuoyo kod Musa, nowuoyo kod Musa wang' gi wang'. Mondo giwuo kod Musa wang' gi wang', ne en osiep modhi asika. Ne gigenre go Musa modhi asika. Onge ng'at mane Nyasaye wuoyo kode wang' gi wang'. Muma wacho ni Nyasaye nowuoyo kod Musa wang' kod wang' ka gin kanyakla. Gibet piny gimbeko, nyiso ni gin osiepe, nyiso ni gigenore, nyiso ni gin joma oherore, nyiso ni gin joma ng'ato ka ng'ato kawo, yani chunygi en achiel. Ma emomiyo Nyasaye wuoyo kawacho maber ni Nyasaye nowuoyo kod Musa wang' gi wang'. Nyasaye gombo mondo nyithinde kod kuom higani obed joma gin joma gigenrego, joma chiko itgi mondo owinj ni Nyasaye wacho ang'o. Nyasaye gombo ni nyithindo Nyasaye ma en in jawinjo mara mondo owinj en to bende idich kode mondo ing'e gik modwaro mondo itim. To mano dang' timre mana kikawo thuolo mari mondo ilam Nyasaye, kikawo thuolo mari mondo ibed mbele Nyasaye, kikawo thuolo mari mondo ilwar e lwet Nyasaye. Muma wacho ni jogo molwar e lwet Nyasaye, kar ng'ato ka ng'ato olwar e lwet Nyasaye to ng'ano ni kod konyruok. Mawuoyo malong'o ni ng'ama molwar e lwet Nyasaye. Musa nolwar ga e lwet Nyasaye. Ma emomiyo nochopo okang' mane Nyasaye nyalo wuoyo kode wang' gi wang'. Jomachielo Nyasaye ne nyalo wuoyo kode e lek, jomachielo Nyasaye ne nyalo wuoyo kode kuom mach, jomachielo Nyasaye ne nyalo wuoyo kode kod yore machielo. To Musa nowuoyo kode wang' kod wang' nikech ang'o? Musa noloso osiep e kinde gi Nyasaye. Musa ne kawo kindene ka dhi e mbele Nyasaye. Musa ne kawo kindene ka tuonore chiemo mondo olam Nyasaye. Musa ne kawo kindene mang'eny e mbele Nyasaye mondo Nyasaye owuo kode mondo onwang' wach motero kod ni jonyithind Nyasaye. Owadwa Ruoth oora mondo awuo kodi ni higa ochakore. Nyasaye dwaro ni kapok higa odhi mabor mondo ichak higa kuom ng'wonone, mondo ichak higa kuom wach ma en mowacho, mondo ichak higa kuom timo gik ma en mochiki, mondo ichak higa kuom timo gik ma Nyasaye ochiki mondo itim. Nyasaye dwaro mondo ichak kode. Musa openjo wach Nyasaye ni Ruoth kok dang' idhi kodwa to ok ber mondo iyie wawuog ka. To Nyasaye okawo thuolo ka gipimo wach kod Musa. Nyasaye okawo thuolo ka olero Musa wechene. Nyasaye okawo thuolo ka en e bwo Musa, ka Musa ni ka Musa ni e tiende mondo ochik Musa kuom weche manade ma Musa Onego tim. Musa go mbaka kod Nyasaye. En Nyasaye madwa mondo ugoye kode mbaka. En Nyasaye madwaro mondo ikawie thuolo mari mondo iwinj nochiki nadi. En Nyasaye madwaro mondo ikawie thuolo mari mondo ilame. En Nyasaye madwaro mondo one kaka ichiwri e mbelene ka higa chakore mondo ichikie ithi. Nowach ang'o? Wer kod wach mani kuomi. Wek dhi adhiya kata pango weche moko. Ji kachako higa to ji biro kod weche ma gidwa mondo gitim ka higa ochakore. Mak mana ka gichako kod Nyasaye. Muma wacho ni kar chakruok wachne nitie. Nyiso ni Nyasaye dwaro mondo owuo, mondo owach wach moro manyalo konyo ng'ato. Nyasaye dwaro mondo owuo kodi jawinjo kendo janeno mara. Nyasaye gombo mondo owuo kodi mondo onyisi ni odwaro ni itim ang'o. Nyasaye gombo mondo owuo kodi mondo ochiki kuom wachne. Nyasaye gombo mondo owuo kodi mana kikawo thuolo mari mondo iwinj ni Nyasaye wacho ang'o. Mana kikawo thuolo mari mondo ilam Nyasaye. Mana kikawo thuolo mari mondo ichom wang'i kuom Nyasaye. Nyasaye no dwaro mondo ochiki e weche monego itim higani. To dang' ochiki nade owadwa kok inyal lame? Dang' ochiki nade kok ichiwri e mbelene? Dang' ochiki nade kok inyal romo kod Nyasaye mondo ilame? Dang' ochiki nade kok inyal kawo thuolo mari mondo ilam titwe chiemo mondo ochiki onyisi gik modwaro timo higani e ngimani? Lokruok ok nyal biro abira. Lokruok biro ka ng'ato lamo Nyasaye. Lokruok biro ka Nyasaye mowuoyo. Lokruok biro ka Nyasaye mochiko ng'ato. Lokruok biro ka Nyasaye momako lwet ng'ato. Dang' omak lweti nade to ko onge gimitimo manyiso ni idich kode. Ichomo mana tijeni, ichomo mana chenroni, ichomo mana weche midwa timo e ngimani. Nyasaye ora mondo awachni ni odwa mondo ochak kodi ka imanye, odwa mondo ochak kodi kikwaye. Muma wacho ni kwauru to unomiu, duong'uru to unoyawnu, manyu to unuyud. En kinde mar manyo Nyasaye, en kinde mar duong'o dhood Nyasaye, en kinde mar nyiso Nyasaye ni wadich kode moloyo gimoro amora. En kinde makende monego wamany Nyasaye jowete, en kinde makende monego wawe weche moko mwachano mondo wachak kod Nyasaye mondi yaka gik machielo obi. Muma wacho malong'o ni manyuru pinyruoth Nyasaye kod adiera mare to gik modong' nomednu. En kinde makende monego wamanyuru gik ma Nyasaye dwaro mondo watim mondo nyinge onwang' duong'. Paulo ka ndiko ne Jo-Korintho 16:9 to nyiso Jo-Korintho malong'o niya, Jo-Korintho mokwongo malong'o niya, ni un Jo-Korintho ng'euru, Nyasaye oelona, Roho Matakatifu, Roho Maler ochika ni mondo anyisu niya, Roho Maler ochika nanyisu niya, ni dhoot mar gweth maru duong' kendo lach, oyawre malach, mak mana ni josiku ema ng'eny. Koro jowete, wach ma Nyasaye ora mondo anyisu, ni dhoot mar gweth mar higa ni ng'eny, dhoot mar gweth oyawre, kendo en dhoot malach, ma Nyasaye dwa mondo ogwedhwago. Nyasaye dwa mondo omakgo lwetwa, Nyasaye dwa mondo ogolwago wichkuot, mak mana ni josikwa ng'eny. Dhoot mar gweth to lach, en dhoot maduong' oyawre, mak mana ni josigu moa malo mondo ogeng'wa, josigu moa malo mondo ogeng'wa kik wanwang' gik Nyasaye, josigu moa malo mondo omiwa wichkuot kaka gisegabedo ka gimiyowa higni te ema ng'eny. Roho mar Nyasaye wuoyo kawacho niya, jo dhoot ma oyawrenwa, dhoot mar gweth, dhoot mar gik mwadwaro, dhoot oyaw, to josikwa ma ok udwa nwang' ema ng'eny. Koro dang' watim ang'o? Dang' wachom wang'wa kuom Nyasaye, dang' walam Nyasaye no jowadwa, dang' wago chongwa piny ni Nyasaye, dang' wandulre piny e mbele Nyasaye. Mano e gima duong' monego watim. En kinde monego wamanygo Nyasaye manyalo resowa. En kinde monego wachiko ritwa kuom Nyasaye. En kinde monego waa malo mondo wamak Nyasaye manyalo kedonwa. En kinde monego waa malo mondo wang'e ni en sa migere mise miwacho ni kar chakruok en higa, en chakruok mar higa. Onego wachom wang'wa kuom Nyasaye manyalo mako lwetwa, manyalo kedonwa, manyalo lochonwa, manyalo timonwa ng'wono. Jowete, Nyasaye gombo mondo ne ng'ama obolore e lwete kamanye matek e kinde machalo kama. Nyasaye gombo mondo ne jal moa malo mondo Nyasaye nomak lwete, mondo Nyasaye nokedne, mondo Nyasaye no obed jakore. Muma wacho ni ka Musa nodhi e mbele Nyasaye to Joshua wuod Nun nodong' e hema. Nodong' e hema kotimo ang'o? Nodong' e hema komanyo wang' Nyasaye. Nodong' e hema kokwayo Nyasaye mondo otimne ng'wono. Nodong' e hema kopako ng'wono ma Nyasaye. Nodong' e hema kolemo. Muma wacho niya, no ka Musa nodhi kumanyo wuoyo gi Nyasaye, Musa odhi e mkutano gi Nyasaye to nodong' e hema. Nyasaye oora mondo anyisi in ng'ama dwaro ne ng'wono Nyasaye, in ng'ama dwaro ne teko Nyasaye. Ne en kinde ma dak e hema, en kinde ma dak kamilame Nyasaye. Muma wacho ni Joshua nodong' e hema. Ma emomiyo kinde duto mane koro Musa koro otho to Joshua ema ne kawo. Nikech ang'o? Joshua nodong' e hema. Kata in Nyasaye manyi kawuono mondo onwang'i e hema mare, mi mondo ka nitie tich maleyo, gik mabeyo midwa mondo otim e higa mar 2022 to onwang'i ka in ng'ama oikore, onwang'i ka in ng'ama igeno, onwang'i ka in ng'ama inyalo or. Ng'ano ema Nyasaye manyo, ng'ama biro dak e hema mar Nyasaye kamanyo wang' Nyasaye, kamanyo Nyasaye ni nyithinde, kamanyo Nyasaye ni kothe, kamanyo Nyasaye ni tije, kamanyo Nyasaye ni luongne. Nyasaye manyo ng'at moro madang' nwang'i e hema. Nyasaye manyo ng'at moro monyalo tiyogo, ng'ama onyalo chiko, ng'ama onyalo miyo yo. Nyasaye dwarowa e hembe mondo walame. Mano e wach ma Nyasaye orago jowadwa, ni mondo warwang're e hema mondo walame. E kinde mane Nyasaye Musa odhi romo gi Nyasaye, to Muma wacho ni Joshua ma Kanun to noyudi e hema. Mapod en olamo Nyasaye, en ochiko ite mondo owinj ni Nyasaye wacho ang'o, en ochiko ite mondo orom kod Nyasaye. Jawinjo mara, janeno mara, kata kodokone yor muma chal nade, Nyasaye dwaro ni onwang're e hema mare mondo ilame e kinde machal kama. Nyasaye dwaro ni nwang're e hema mare mondo iting' nyinge malo. Nyasaye dwaro ni nwang're e hema mare mondo imak omak lweti mondo nyinge onwang' duong'. Gik moko ok bi timore atima. Gik moko biro timore kiyudri hema mar Nyasaye. Gik moko biro timore kimanyo Nyasaye. Gik moko biro timore kindulri piny mbele Nyasaye. Ing'iso Nyasaye ni ok inyal, ok inyal ko onge, ok giteko ni ok inyal, dhogi gi weche moko ok inyal. Muma wacho ni ka Musa nowuoyo kod Nyasaye, Nyasaye nonyiso Musa ni koro ayie dhi kodi, koro ayie dhi kodi. Jowete walam Nyasaye mondo oyie odhi kodwa e higa manyien ni. Waluong Nyasaye matek mondo oyie odhi kodwa, kik wachak achaka, kik waling' aling'a, to waluonge mondo odhi kodwa, waluonge mondo omak lwetwa, waluonge mondo ogolnwa wichkuot, waluong Nyasaye. En kinde ma ng'ato onego nwang' thuolo mondo odhi e hema mar Nyasaye, mondo omany Nyasaye manyalo dhi kode, Nyasaye manyalo golone wichkuot, Nyasaye manyalo golone achaya, Nyasaye manyalo golone midhiero manadi mochomon kuome. Nikech ang'o? Ka ng'ato omanyo Nyasaye, ma Nyasaye ochako kode wuoth, to ng'ano jaloyo. Ka ng'ato omanyo Nyasaye, ma Nyasaye omako lwete, to ng'ano jaloyo. Ka ng'ato omanyo Nyasaye, ma Nyasaye obedo jakore, to ng'ano jaloyo. Ka ng'ato omanyo Nyasaye, ma Nyasaye ochung' kode, to ng'ano jaloyo. Nyasaye ora mondo awuo kodi jawinjo mara okinyi ma kawuono. Nyasaye jang'wono, Nyasaye jahera, Nyasaye jaadiera. En kende monyalo timo ne ng'ato maber, en kende monyalo mako lwet ng'ato. Ng'eyo ni higa ochakore, dhano manyo tije, to wa wach ni wach mang'eyo ma Ruoth orago no ok en ni ok kama itiyoga ema nyalo konyi, ok bosni no ema nyalo konyi, mana Nyasaye kende ema nyalo konyi. En kinde ma onego ng'ato ong'e ni ng'ama ondiki tichno en mana channel ma Nyasaye tiyogo, to kama gino tijno ae en lwet Nyasaye. Ng'ato onego chom wang'e kama gima ber odwaro ae. Gima nyalo timore e ngimana nyalo timore nikech Nyasaye, gima nyalo timore e ngimani nyalo timore nikech ng'wono mar Nyasaye. En kinde ma Nyasaye manyo jogo ma jaadiera, jogo manyalo chung' wachne, jogo manyalo lame mondo ogo chong-gi piny mondo lame. Nyasaye manyo dhako moro, Nyasaye manyo dichuo moro, Nyasaye manyo wuoyi moro, Nyasaye manyo nyathi moro mofwenyo ni Nyasaye kende ema nyalo chung' kode. Osiepna, ok en kinde monego ibed maluor mondo ichak ringo kata Nairobi ni lweny biro mar 2022. En kinde ma ng'ama dwa neno Nyasaye to onego amalo mondo Nyasaye okedne. En kinde ma ng'ama dwa neno Nyasaye to onego amalo mondo Nyasaye omak lwete. En kinde ma ng'ama dwa neno Nyasaye to onego lam Nyasaye matek mondo teko Nyasaye onere. Paulo ka wuoyo kod jo-Hibrania to nyisogi ni jo-Hibrania chikuru itu, chikuru itu mondo uwinjie wachni. Hibrania 11 kar 11 kar 6 Muma ne wacho kama. Haleluya, haleluya. Muma wacho kama. Muma wacho kama, to ng'ato maonge gi yie, ng'ama onge gi yie ok nyal bet malong'o ni Nyasaye. Yie ok nyal bet malong'o ni Nyasaye, nimar ng'ama dwaro ng'ama dwaro biro ir Nyasaye, biro ir Nyasaye ka en kod yie, kendo ni en nyaka kendo ni nyaka oyie kuom Nyasaye, ni Nyasaye no kende man kod mich mamiyo joma dwaro. Nitie gimidwaro kuom Nyasaye, to nyaka ibi kuom Nyasaye ka in kod yie ni Nyasaye no kende eman kod mich mamiyo joma dwaro. Joma dwaro gik midwaro kuom Nyasaye ikawo ka ng'ato yie. Ng'at Nyasaye kende eman kod mich mamiyo joma dwaro. En ka ng'ato lamo Nyasaye to nyiso ni oyie, odhi kuom Nyasaye. Muma wacho ni ng'ama dhi kuom Nyasaye nyaka odhi ka en kod yie. Nyiso ni ka ng'ato okawo thuolo molamo Nyasaye to nyiso ni oyie no Nyasaye no kende eman kod mich manyalo miyo. Ok omi ji ajia joma dwaro, joma oseduong'o dho ode, joma oselame, joma osemanye, joma osewacho ni duong'uru to unoyawnu, kwauru to unuyud, joma osekwaye. Mae wach mane ma Ruoth orago ni e higa mwachakoni to onego imany osiepna, e higa mwachakoni kata kodoko ni kali ang'o to onego imany Nyasaye, e higa mwachakoni kata kodoko ni kali mach to onego imany Nyasaye. En jogo momany modware, jogo momanye emomiyo gima gidwaro. Ok ji ajia. Ng'ama dhi kuom Nyasaye nyaka bed kod yie ni Nyasaye non kod mich momiyo joma dwaro, Nyasaye non kod mich momiyo joma omanye, Nyasaye non kod mich momiyo joma ogeno kuome. Muma wacho mwasomo, Muma wacho malong'o ni Nyasaye nonyiso Musa, no Musa adwa ni mondo ing'e nami kwe, abiro dhi kodi kendo abiro miyi kwe. Wa wach ni jowetena, gima dhano manyo en kwe, gima dhano manyo en loch, gima dhano manyo en mondo ginwang' gik ma gidwaro. Kinwang'o ka ng'ato ni kod kwe to nyiso ni gima odwaro nwang'o. To koro ka ng'ato lamo Nyasaye, yaka Nyasaye dhi kode, kendo yaka ng'ano nwang'o, ka ng'ano nwang'o gima odwaro, ka ng'ano bedo kod kwe. Ka ng'ato lamo Nyasaye to Nyasaye mako lwete. Ka ng'ato lamo Nyasaye to Nyasaye chung' kode. Ka ng'ato lamo Nyasaye to Nyasaye kedone. Ka ng'ato lamo Nyasaye to Nyasaye abedo jakore. Muma Nyasaye ochiko Musa ni Musa makaramram, abiro dhi kodi kendo nami kwe. Owadwa kilamo Nyasaye ma Nyasaye odhi kodi to higani ibiro neno kwe, higani ibiro neno loch, higani ibiro neno nyalo, higani ibiro neno teko. Ka ng'ato lamo Nyasaye to Nyasaye dhi kode. To ka Nyasaye nie wuodhi, ka Nyasaye nie tiji, ka Nyasaye nie luongni, ka Nyasaye nie ohandi, Nyasaye bedo ohala mana kolame, Nyasaye donjo ohala mana koluonge, Nyasaye bedo e tich ma ng'ato tiyo mana korwake, Nyasaye donjo mana keny ma ng'ato ka en ng'ano lame, ma ng'ano luonge ni bi donjo e kenyna ka. Nyasaye donjo mana konyiso ni donj. Koro lamono ema biro nyiso ni ng'ato yie ni Nyasaye obed jakore. Ochiko Musa ni Musa inibed kod kwe, Musa inibed, anabed jakori, onge gima notimreni, onge gima noloyi, nikech ang'o? An jakori. Wanyiso jowinjo mara, Muma wacho malong'o ni ka ng'ato luongo Nyasaye to Nyasaye biro gone lwenje. Wanyiso ni lamo mo mwawuoye ni biro miyo josiki, biro kirni ka Nyasaye nikech ang'o? Nyasaye wuotho kodi. Gik te biro timore nikech Nyasaye umi, gik te biro timore nikech Nyasaye omako lweti. Nyasaye ora mondo awuo kodi. Nomanyo mon kod chuo, omanyo nyithindo kod joma dongo, omanyo nyir kod yawuoyi manyalo lame, omanyo joma nene kaka konyruok mare. Omanyo yawuoyi moko, omanyo nyako moro, omanyo johala moro, omanyo dala moro mantie ng'at moro manene ne en to onego lame, mantie ng'at moro maneno ni Yesu onego luong, mantie ng'at moro manyalo tuonore chiemo e dwe mar Januari ni mondo olam Nyasaye nikech dalagi, nikech familia gi, nikech ohande, nikech luongne. Nyasaye manyo ng'at moro mamanyo Nyasaye mondo owuoth kode. Nyasaye manyo ng'at moro moyie lor piny mondo Nyasaye Nyasaye owuoth kode, mondo Nyasaye odhi kode, mondo Nyasaye obed jakore. Musa nyiso Nyasaye malong'o ni ruoth kok idhi kodwa, ruoth kok idhi kodwa, kik iwe wawuog ka. Akwayi nyathiwa, noluwo nyis Nyasaye ni gik mipango timo, kok obi dhi kodi, kik oyie mondo iwuog kanyo, kok obi dhi kodi, kik oweyi mondo idhi. Musa onyiso Nyasaye, naseyie ni mor koda, aseyie ni jakora, aseyie ni iseyie chung' koda, mak mana Nyasaye kok ibi dhi koda, kik iwe awuog ka, kik iwe wawuog ka, kok ibi dhi kodwa, gik michikowa mbele to beyo, to mana ka in kodwa, nikech ang'o? Adui magwa ng'eny, josikwa oluorowa, josikwa biro kawi lwetwa, josikwa biro miyowa wa alono gi lwetwa. Ma emomiyo jawinjo mara, adwaro mondo alam kodi Nyasaye, mondo ichom wang'i kuom Nyasaye. Walamo kodi sani, tichako achaka lamo, okoro in ibiro dong' kirito da, in ibiro galamo Nyasaye ni ruoth adwa neni higani, ruoth adwa ni ibed jakora, adwa ni mondo wachak lamo kodi, mondo ing'e ni Nyasaye ni dwaro joma biro lame, joma biro amalo mondo lame, joma biro ndulre e lwete, joma biro amalo mawacho ni ruoth kok idhi koda to an ok abi dhi. Gik moko to beyo, to jadui osebiro mondo mawa, nasedong' kod wichkuot kinde moko mag ngimana, kata sani kok in mibedo jakora tadhi dong' kod wichkuot, kata sani kok in mibedo jakora tadhi bedo kod chandruok. Ma emomiyo wadwaro mondo waluongi, mawach ni kar chakruok wachne nitie, to wachne kod Nyasaye, to wachne Nyasaye. Kata Nyasaye onego bed kodwa kwachako, kata Nyasaye onego bed jakorwa, jawinjo mara kwachako, kata Nyasaye onego bed jakorwa ka wachako higani. Nyasaye onego dhi kodwa, Nyasaye onego mak lwetwa, Nyasaye onego kednwa. Adwa nalam kodi jawinjo mara, kamoro amora ma intie, kamoro amora ma intie, adwa nalam kodi kamoro amora ma intie, mondo igoya chonge piny, maka maka TV mari, ukula kula wi piny. Adwa ni mondo alam kodi, mondo Nyasaye omak lwetwa, Nyasaye obed jakorwa, Nyasaye okednwa ka wachako higani. Wane teko Nyasaye, wane nyalo Nyasaye, Nyasaye obed jakorwa. Kik wadong' watiek higani gi lwetwa lilo, kik wadong' kod wichkuot achaya. Manya higa ma Nyasaye nyochikowa, ne en higa moyawo mar dhoud oyawre mondo ogwedhwa. Oyawo dhoud to nyisowa ni josikwa ema ng'eny, mondo wa malo walame. Oyawnwa dhoud mag gweth, oyawnwa dhoud mag dhi kuonde mopogore opogore, oyawnwa dhoud mag chopo kama nyadak wachopie. Mak mana nowacho wach moro, Ruoth wacho wach moro makare, no odwa ni mondo walame mondo obed jakorwa, odwa ni mondo waluonge obed jakorwa, odwa ni mondo wabolre e lwete mondo ochung' kodwa higani, odwa mondo wabed jakore e higani mondo omak lwetwa. Ma emomiyo goyaga chonge piny mondo alam kod Nyasaye, mondo Nyasaye obed jakori, mondo Nyasaye omak lweti, mondo Nyasaye okedni, mondo Nyasaye ochung' kodi. Obed wach manade manyoso emiyi wichkuot, Nyasaye jaadiera, obiro mako lweti, obiro chung' kodi, obiro tayi kaka makare, obiro bedo jakori e weche te mondo nyinge onwang' duong'. Nyasaye mok lokre mok lo, jomanda mar lwenywa nie mbeleni kod jawinjo maga gi janeno maga, Nyasaye mantie mok lokre. Chunya goyo ni erokamano, chunya miyo nyingi duong' osiepna. Ng'ano go chonge piny ni in, nikech in misewuoyo. Ng'ano go chonge piny ni in, nikech in michiko gi kwe. Ng'ano go chonge piny ni in, nikech in michiko gi Nyasaye, ni koluongi gimoro amora mi ng'ato pango timo higani, tibiro deal kod wasigu, ibiro loro wasigu piny. Wasigu koneni ibiro kirni nikech ok ibi weyowa. Wasigu koneni ibiro ringo kalakala nikech ok ibi weyowa. Ma emomiyo komanda mar lweny, achiwo janeno e lweti, achiwo jawinjo e lweti. Nyasaye mantie ma ok lokre, kata ng'ata mogo chonge piny, ng'ata ang'ata moumo wiye, ng'ata ang'ata mokulo wiye, nikech in, nikech ok an. Nyasaye mak lwete, ng'ata ang'ata momako TV, nikech en kod yie, mowacho ni ng'ano moyie biro nwang'o Nyasaye mich mar yie. In kendi ema mich ni e lweti, mondo imi jomoyie, jomoyie mondo olami, jomoyie mondo ochung' kodi, jomoyie mondo omak lwetgi, joma nyono wichkuot olo e higa mokalo, mok dwa wichkuot higani. Yesu komanda mak lwetgi, Yesu komanda chung' kodgi, Yesu komanda golnigi wichkuot, kimiyogi teko mar lami mondo giwuoth kodi higani. Imiyogi teko mar lami, imiyogi teko mar luongi, imiyogi teko mar bedo kodi. In kendi ma ng'ato kobedo kodi to josike biro ringo, josike biro ringo bedo gi wichkuot, josike dak luore, nikech Yesu man gi janyalo, Yesu man gi teko, Yesu man gi loch obedo jakore. Jehova wago erokamano nikech ng'ato wuok e chonge kisechung' kode, ng'ato wuok e chonge kisemako lwete, ng'ato wuok e chonge kisemiye riyo kod kech mar chako lami sani, ng'ato wuok e chonge kiseloko pache mondo olami, ng'ato wuok e chonge kiseloko chunye mar chomo wang'e kuom Nyasaye e dweni kolami mondo nyingi onwang' duong'. Erokamano Nyasaye mok lokre mok lo. Isechung' kode Nyasaye, nyingi onwang' duong' kod loch. Erokamano kuom ngimana, erokamano kuom mama kanie piny mar Masiro Ramunde e gweng' mar Agoro kanyo. Erokamano kuom bishopna kanie piny mar Fedha. Erokamano kuom jaoda Pauline ka wan go Dandora ka. Erokamano Nyasaye mantie kuom chung' kodwa Nyasaye. Par Nyasaye Emilia Atieno e piny mar Port Victoria. Nyasaye mok lokre mok lo. Chung' kod mamano Nyasaye, miye ng'uono kata ohala. Nyasaye mok lokre mok lo. Par jatichni Alois kani piny mar Oyugis. Nyasaye mok lokre mok lo. Nyasaye chiw riyo mar jowetegi mar jowete pinywa mar Kenya. Chomo wang'gi kuomi e kinde machalo kama. Nyasaye mok lokre mok lo. Nyasaye achiwo Lolwe TV e lweti. Nomak Lolwe TV ni. Chung' kod Lolwe TV ni. Achiwo jotich te. Achiwo wuon kambi ni. Nyasaye lweti. Mak kambi ni kod teko. Mak kambi ni kod ng'uono. Nyasaye ma jang'uono go wang'i e kambi ni kendo mondo ichung' kod Lolwe TV. Agoni erokamano japuonj nikech in Nyasaye ma jaadiera. Jehova tim maber ne jogi kiumogi e weche te, kitayogi e weche te. Erokamano Nyasaye nikech ng'uono kod herani. Erokamano Nyasaye nikech chung' kodwa, mimedo chung' kodwa e weche te. Nyingi onwang' duong' kod loch kichako kodwa Nyasaye kendo itieko kodwa higani. Nyasaye waneni yo mopogore e hape nying Yesu ma jawar. Amen. Chunya god Nyasaye erokamano jawinjo mara mane wuoyo kodu. An jatich Nyasaye Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church. Ruoth otimonwa ng'uono ma otimona ng'uono mar warruok kendo an jatichne atiyo tich Nyasaye e piny mar Nairobi ka Dandora. Nyasaye otimonwa ng'uono Dandora Phase 4 kanyo miyuda. Kidwaro wach mo mondo akonyi kata walami kod Nyasaye, gona simu namba mara mar 0722 11 57 14, 0722 11 57 14 kata 0733 0733 73 60 40, 0733 73 60 40. En piny screen ka kikwayo mondo walam kodi. Inyalo biro e kanisa, inyalo go sim kama intie to wawuoyo to walamo kod Nyasaye mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Ka ok kamano, Nyasaye ogwedhu kulame kendo kurwake mondo ochak kodu higa. Shalom, shalom, shalom.